kata mana jo usiepe ga mobet piny kanyo go gin bade gibede ni gin gi parties ne gitimo mana kaka jo ODM timogo. Emomiyo wach party democracy ento en everywhere. Sani neno kaka yiero timore UK. Onge kama ka Labour odhi moloyo ni gibiro yiero speaker mar jo conservative. Mano gitimore. Mano timore everywhere. Emomiyo wach party democracy no en gima onego wene aweya party. Kage decide nikech jopiny be mano yiero joge. Kage decide ni giyiero ng'ama kata ka sungo ok nyalo wacho. Mano koro wachgi nikech gin ema ne giyiero joge. To mane kaka party democracy tiyo. To problem ma wan go thurwa ka en problem mar quality mar leadership. Ok ne ka sani ka gino osebedo constituted, IBC osebedo constituted, gibudhi round mondo gi register voters. Voters osebedo registered sa elections. Iyudo ka wayiero mna jo ka ng'ato biro last minute to biro gi pesa mang'eny.